wang'eyo kuma entie. Owuok e kaunti ma Kisumu gweng' ma Nyalenda Binyakromo gi Jwang' kendo koro donjo e nonro mag duoko mag penj mago mag KCSE ma higa mokalo. Komiti mar od bura mano marango weche mag somo romo kod okwach kich kod duol mochung' ne chenro mag tudruok pacho ka mano Communications Authority ka jataa tije mar CA mano Ezra Chiloba olero ne jood bura ni duol mar CA onge koda teko mar gayo kuo mar penj mitimo e yor mbui ahinya kokalo mago mag Signal kod mano mar Telegram. Wadwa tudo achiel kachiel kod jafwambo marwa mantiere e romo makamano bende osebedo kanyo nyaka sani. Simfros Okinda, nyaka sani maling'ling gin mage ka nyaka sani wacho kanyo ni ero gin ok ginyal gayo kuo mar penj mano kakalo kanyo e mbui go mag Signal kod mago mag Telegram. Weche machalo nade kendo mose neno e romo makamano. Simfros. Ero kamana nya Cleophas mana kaka iwacho no komiti mar od bura weche somo motelne kod jaod bura Julius Meli gi kinde ni dhi nyime kod romo kod apisas mag okwach kich motelne mano ne giromo kod apisas mag duol mar tudruok mano CAK kama bende kod apisas go notemo lero ting' magin godo e weche go mag geng'o kuo mar penj ahinya kinde ni nono kuo mar penj manotimore higa mar 2022. Wach maduong' bende koro jataa tije mar CA mano Ezra Chiloba wacho en ni gisebedo ka gindhiyo cases mathoth ahinya mag jogo moloso account mag mbui mag oganda ka bende chakre higa mar 2021 giseyudo cases 98 kamoting'o 34 e higa no mar 2022, 38 e higa mokalo ka bende kinde ni kata higa ni wach maduong' en ni giseyudo accounts 36 motelo ne penj mibiro tim higa ni eri. Ka bende Ezra Chiloba wacho ni kata obedo ni gitemo mar temo gayo kuo mar penj e mbui ok en gima yot kaluwore ni weche mag lony manyasani osemiyo koro piny mangima odoko gweng' matin gima nyiso ni samoro ok inyal gayo mokuom gigo mabende dhi nyime e mbui mag tudruok to ahinya giwacho ni mbui no mar Telegram kaachiel koda Signal en wach mabende giseyudo ka pek nitiere kaluwore ni jogo onge kod apisas mag gi matiyo pacho kama bende samoro nyalo konyogi e ketho moko kuom accounts miloso mondo miyo kony e weche mag kuo mar penj. Komiti no motelne koda Julius Meli ne dwaro ng'eyo ni tuko account 98 mabende koro osendhi mamoko kuom gi osekethi jogo manoloso accounts go osetimne gi ang'o mano bende makoro duol mar CA doggi kata gitam ok ginyalo duoko penjo machalo kamano ka bende ok gitem wacho ni to ng'ikruok maduong' nitiere kanye ahinya en dhiyo weg accounts go kata mar ng'eyo ni to en ang'o momiyo ne giketo accounts go ka bende giwacho ni koro ok ginyal nyiso matut kaluwore ni magi en nonro mokwako pinje mathoth kuma kembe go wuoke mano kambi mag Signal, kambi mar Instagram, kambi mar Facebook ka bende wacho ni bedo ni ok gin kembe manitiere e pacho ka giyudo ng'ikruok maduong' sama bende koro gitemo mar mondo mi gindhi achije mag kuo mag penj gima koro bende koro CA bende koro chiwo paro ne komiti no mar mondo mi los moko kuom chike ma bende biro konyo e gayo mbui mag oganda. Gie sani giwacho ni gintiere koda chike go mag higa 2018 ma giwacho ni gin chike machon ma gie sani to lokruok osebedo mathoth kendo bende koro giyudo ka chike ma bende gin godo tamogi mar tiyo yo makare mar neno ni gigayo weche mag kuo mar penj. Komiti no bedo ni ne ok yudo mar CA koro singo mar biro kendo romo koda CA e juma manyien mar mondo mi giler moko kuom achiedh nade kata okang' ma gisekawo ne accounts ma bende ne giyudo ka itudo koda weche mag kuo mar penj. Gie kinde gi Cleophas bende komiti no dhi nyime koda romo koda apisas mar duol mar okwach kich ma bende koro gie sani wan kaka jofwambo golwa oko kaluwore moko kuom buchego dhi nyime e doho ka bende warito mar mondo mi ochiwnwa wach makare kaluwore koda chenro kata ting' mane DCI nitiere godo e weche mag gayo weche mag kuo mar penj. Bende matin kadok chien kanyo en ni Ezra Chiloba bende wacho ni nitiere dwaro mar mondo mi ochiw tiegruok makare ne jopuonjre kaachiel koda jopuonj e weche go mag tiyo gi mbui manyasani. Chiloba wacho ni piny koro dhi ka bende
lokruok bedie ahinya weche go eko mag lony manyasani, kendo piny Kenya onego bed achiel kuom pinje go eko ma bende biro loso yore mar neno ni gitiyo makare koda lony manyasani e bero chenro mar somo e pacho ka. Kao kamano aduogo kuomi studio Cleophas. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Kapok awe idhi, inyalo mana leronwa ka sani nitiere kanyo nitie buche go mapod nie doho. Po nono ginyalo bedo buche maromo nade. Moyo prochiko ma Chiloba wacho ka koso nitiere mamoko bende mantiere. Kaeto bende gin gik mage wacho kotenore koda tiyo kod mbui ni e yo makare. Jopuonjre gi tiyo kod mbui kendo kanya kama kuo mar penj wuoke. En ang'o ma giwacho mopogore ma jopuonjre nyalo bedo kata ni tiyo godo kata tiyo gi mbui ni e yo makare mondo ne kanyo ni gitiyo kode e yo makare kendo goti kode e yo mar kuo mar penj. Simfros. Erokamano ahinya Cleo, anya dok mana chien matin. CA wacho ni gintiere koda cases 98 kuom higni 3 mosekalo. E higa mar 2021 ne gintiere koda cases 34. Ne gitemo mar mondo mi gikethi moko pod giluwo nyaka kawuono. E higa mokalo ne giyudo accounts, magi gin accounts mag mbui mag oganda 38 kama bende ne gitemo pod gidhi nyime mar ketho moko kuom gi, moko giseketho, moko be giwacho ni otamogi ahinya mago mag Instagram kaachiel koda Signal. Gi higa ni ma higa mar 7 penj maduong' pok ochak kata tim, to giwacho ni giseyudo pages 36 ma bende koro nitiere tudruok ma maling'ling nyiso ni nyalo bedo ni gichano mar kwalo penj mar klas 12 ma higa ni. Magi gin pages ma bende samoro yudo ka nitiere kinde moko ma obok uliekore ni oboke moro mar penj mar klas 12 ne kalo e mbui machalo kamae. Samoro yudo ka ng'ato oyawo Facebook page ma ondik ni leakage 2023. Koro magi e moko kuom pages magi luwo mar mondo mi gikethi kapok okonyo weche mag kuo mar penj. CA wacho ni onego oti koda lony manyasani e bero chenro mar somo. Gi kineni Cleophas onge kamoro amora kata chik moro amora ma nyiso kaka onego bed ni jopuonjre kata jopuonj kata Teacher Service Commission tiyo koda lony manyasani kata mbui e kinde timo penj madongo. CA koro chiwo paro mar mondo mi piny Kenya orwak lony manyasani kendo mar mondo mi oyud yo minyalo tigo gi lony manyasani mondo mi ober weche mag penj to kwe thuolo ma bende nyalo miyo koro mbui gi itiyo godo e kwalo penj. Aya, erokamano ahinya Simfros Okinda. Waduogo ir mondo miwa mathoth kotenore kod wechego ka en nono wechego mago